Bula mar Second Liberation Veterans of Kenya sani koro golo duondgi oko ka ewi tungni madhi nyime e duond bura mar ODM ka giwacho ni en gino manyaka koro rum. Giwacho ni ochopo sama koro onego ket jodito mag ODM piny mondo gwandruok masani osenyisore e lela mondo mi orum chutho ni mar okotim mano ma oganda luo kod johera mag ODM nyalo neno ni otimore yo makare ni mar kamano okotimore to siasa nyalo bedo matek. Bende gidwaro ni piny owacho kod jotelo mag oganda luo kik giwe chien ni mar gin bende gikedo ne lokruok kod lemo masani thoth jo Kenya neno ahinya to e yore mag demokrasia. Giloso e kinde mane giromo e od bura kata e kar chung' od bura mag Kisumu kendo gichano mar wuotho kod e counties duto ma kaluo mar neno ni oganda luo oriwore. Paro ndalo mage uzi lweny nobedo Kisumu kama nyithiwa mang'eny notho. Unyalo paro ndalo demonstrations ok wadwa ni gigo duogi. Omiyo wakwayo kwe makende mondo bede mang jowa. Wadwa ni veterans te mondo wuogi mondo bed kanyakla kech riwruok e teko. A party which took 20 years being built by the late Raila Amolo Odinga. Somebody wants to rock it within 3 months after his death. We cannot allow that. As veterans, we stand firm with Dr. Oburu Odinga as the party leader. And we want to give way forward as veterans because this is something we fought for. Let us call James Orengo. Let us call Dr. Buru, who is our party leader. Let us call Nyawangaya, who is the national chair, so that we sit together with ODM members, the trustees, so that we find out and iron these things. What were only leaders of Kenya? What were only leaders of Woka? Kanya? This is what we are saying. And okwade kawe lightly ne jogo madikao loya mano chwero lightly okamano leaders mose chiemo mose yien jowa moko pod ni nindo mane otempo gineka okwade yienegi enemo. Nakora mogi governors mapacho ka olero yore ma senators osebedo katiyo godo e nyodho omenda kuom